Kisumu County. Jopuonjre maromo 25 oyangi ni ne obaro ma oko timo penj mag klas 8 KCPE ma higa mokalo e skunde mag primary moko e sub-county ma Homa Bay. Director ma ochung' ne chenro mar somo e sub-county ma Homa Bay Ziada Osano oyango ni nyaka sani giseyudo jopuonjre 25 mane obaro ma oko timo penj mar KCPE e sub-county no. Osano koni gisechako chenro mar rwako jopuonjre go e skunde mag sekondar mondo gidhi nyime gi chenro mag somo. Okoni 3 kuomgi ne giserwako e klas 9 e skunde mag sekondar kendo gidhi nyime gi rwako jopuonjre ma odong' mondo gin bende gidhi nyime gi chenro mag somo. Maendi biro bedo nyathi mar 4 makete skul. Kuom adekgi, 2 ne tuo sama nitimo penj, 1 to nobedo gi domestic issues. Madala ne nitiere koko, maka ne odong' ndalo moko matin titimo penj to noringo mowuok dala. List man go ma nyithindo manoko timo penj oromo nyithindo 25. Koro nyo warito direction, jatend somo maduong' nyicho wacho ni nyithindo manoko timo penj go nyalo bedo gi opportunity mondo donje form 1. Ka gichope form 3 gibiro timo penj miluongo ni qualifying test ma is equivalent to KCPE. Koro qualifying test ni ema bro miyo gi opportunity mondo gisweke class 12 mondo gitim penj mar form 4.